Weche mabendi kelo gi dang'ni mag paro wakoyo ne nyithindogo chango mapiyo kabende wagoyo mos ne familia no. Kwa dhi mbele wadhi nyaka kaunti ma Kisumu nyakwara moga juang kama jo tuktuk e boma ma Kisumu no bago ng'anyo kinyi makawuono ka koro gikwedo dwaro mar tamo giting'o jowuoth ka gidwaro mondo giting' manosigo. Jo tuktuk go no ng'anyo nyaka apis governor ma gisundo jatenda boma ma Kisumu Abalawanga mondo miyo gwe tao. Jo tuktuk no bwogo chungo chulo suru pone chik makamano okoloki kendo ne giwacho ni gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka chop kama tend kaunti ma Kisumu biro winjo ywakgi. Dwaro gi matwak gi Abalawanga ewi chikno kata kamano no gore Luanda. Chano jo tuktuk e town no wacho no anea wadwa kao tuktuk wadwa tingo misigo go ego misigo mitingo wacho ne county ma Kisumu ongiswa maber begi siko misigo moromo bagi dwani tuktuk ka tuktuk otingnegi an kaka an ken tuktuk ri osegola kuo an na kwalo ga wik na nyalo kwalo kata ni ngwen to na kwalo siling mi alfu bicha wikawi ewi ka kwalo ni ngwen to nyaka na nonjo tuktuk osekonyowa koro ka pono ni ng'ato dwa biro sane odwani mondo wachwa ne ni mondo mi wawe tijwa wadwa ting'o misigo kwa nyalo ting'o misigo wabago ng'anyo kaluore ga Abalawanga to ne owe ting'o abiria wadwa ting'o misigo koro gino uje wakomorowa wadwa ni mondo wabag ng'anyo mondo bi onyiswa kaka odwa ni mondo mwatim wafwenyo ni jago chayowa nikech wamiyo gi usuru 1,200 to ng'ani pod riembo onyiso ni pesa mwamiyo gi cha bende okonygi. Tuktuk en gimondiko vijende mang'eny e Kisumu ka to tich onge momiyo tuktuk ondiko vijende mang'eny. Sami dwa ni gol ji kijende e tuktuk ni tuktuk dhi ting'o muzike kijende mang'eny matiyo gi tuktuk gin yudo negi tich kanye midadhi ne dhi miyigi mondo gidhi giti kosidwa medo kuo e Kisumu ka mondo kuo merre ka kuche nitie kuonde mamoko. Ramogi nyiswa